Tarik apar kod abich dwe mar 12 gana prario kod abich nyakoram gajwange no mara en ni irio makare kata kamano masigo mag apaya medo timore e pacho ka e kakwayo en ni oganda obed motang'e apini e kindegi mabende koro oganda ntiere nyasi mag sikuku. Kabende kawuono jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod kukuno ma jotend migepe giketo ayanga kendo giketo kokgi e wachno mar omenda mabende koro biro konyo safar mar keto piny Kenya ochal kaka piny mar Singapore en ga chenrogo mabende mageto kelo dongruok e pacho Kenya koro mgajwang kaka yor neno ni ogo ndamo e yorego mag bero piny Kenya kendo loko such piny Kenya duto cheno maro imorego kod mbaka lai en ari 3:6 nono wanti live Facebook Ramogi TV KE mar X kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thondweche. When we reached the scene, we found that already 10 were confirmed dead, 6 female and 4 male. Masira makoch marapaya manyotimore kodada but Chabera oyo ji 10 kowito ngimagi kama chielo maotimore Nakuru onego ng'ata chiel. We pray for our country. Jotend migepe opudha gulu mar dongruok mageto siling trilion 5 ne siro chenro mag dongruok e Thurka. Tunao Wajaluo kutoka Ethiopia, kutoka Cameroon, kutoka South Sudan na maeneo mengine. Ere kaka wanyalo tayo jomatindo maka moro koseng'eyo ni to mage timo nikech ang'o. Nyasi mar piny Luo e kaunti ma Migori ochakore ayanga ka jiwo oganda mondo mi omak motegno kido kod timbe oganda Luo. Wantiegi Belinda Phillips ma en jaloko marwa machiegni nyakoram gajwang chendo en oimore nyinga Lydia Okeo. Anyuola mar ji 10 ma owito ngimagi masira mar apaya ma otimore Chabera let kod kuyo koro kwako chunygi e kinde manyuola machielo bende ywak bang' wito ng'atgi e masira manonywando bas mar Easy Coach kod lori moro ma ochungi apaya. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero ji maromo 19 osewito ngimagi e masira mar apaya e thuolo mar ndalo 2 kende. Seche machuok kende bang' masira mar apaya lal kod ngima ji 8 e gwenge ma Ikirenyo e kaunti ma Nyamira otieno mangeso ma e chal mar kar kano ringre mar Achonyo South e boma ma Oyugis Okinyi mar wuok tich bang' masira machielo. En lit kuyo kod penjo mathoth manenore e lenda wang' anyuola achiel ma wuok Rangenyo e kaunti ma Nyamira ma owito jogi 10 e safar achiel bang' nyamburko mane wuok e nyasi mar arus yo Kakamega tuomore giri kod loche moko e apaya maduong' ma Kisumu kochimo Kisii. Tuomruok manokelo tho mar ji 10 kanyo. There was a lorry, carrying cement towards Oyugis. Then the van, which was carrying passengers, was from the opposite side. So when the lorry was overtaking, he had to meet this van head-on. There was no way he can escape because there was a ditch either sides. So gari ilikuja upande wetu tukashtukia imepita na side moja ile pande ya dereva. Hii side ya right hand side ya gari yetu. Ika cross lane kidogo ikagonga dereva na wale watu walikuwa wameketi nyuma ya dereva. Hii upande wote ya gari wakairarua hadi nyuma. Jima moko auchiel manotonye masirano ochwale hospital maduong' mar Achonyo South e boma ma Oyugis kama bang'e odargi kendo ochwalgi nyaka e kar thieth ma Nyamira ne thieth moyiedhi. When we reached the scene, we found that already 10 were confirmed dead, 6 female and 4 male. There were 6 who were hidden and they were brought into our facilities. We stabilized them and then they were referred to Nyamira County Referral Hospital through the request from the medical team from the other side. Geoffrey Ochoki en achiel kuom joma otonye masirano. Mimi niliumia kwa kichwa, upande upe nilifanywa stitches, alafu kwa shingo, lakini sio sana kwa shingo, alafu hapa kwa chest, upande wa right, na hii mguu mmoja ya right. Anyuola mar jogo ma owito ngimagi e masirano onyiso kuyo margi kendo kwayo joma tiyo kod apaya obed akicha kendo ne nigi luwo chike e yore makare. Kuna mama, baba
mandugu, madada na watoto na cousins, na wote wamekufa. Kuna mama na mzee wake na ndugu yake na dada yake na watoto wawili walikufa on the spot. Alafu na huyu mtoto wetu ambaye alikuwa pia ni dereva, yeye pia alikufa on the spot. Na ni juzi tumesikia mwingine alikufa hapo Sondu, ajali kama hiyo ya barabara. So tunaomba ni kwamba watumiaji wa barabara wawe waangalifu. Hii Krismasi watu wajihadhari sana na waangalie barabara kwa utulivu. Madereva wote waweze kuangalia kwa utulivu. Masira machielo, ng'ato achielo wito ngimane masira mar apaya ma onywando bas mar Easy Coach ma otuomo lori moro mariko chung'e apaya kendo weyo ji 11 kod hinyruok. Donald Keiro, achiel kuom jogo ma otony, lero kaka wuodhgi ma ochakore boma ma Nairobi kochomo Kisumu kar saa 4 mar otieno obedo kod giko mare ngata e apaya maduong' ma Nairobi kochomo Kisumu. Sababu nilikuwa nimelala hiyo masaa, gari imegongana na ile nyingine, nikajikuta nimekwama kapiti. Yes, alafu nikaokolewa. We have stabilized him. We are now preparing for theater. We are going to check he had a fracture in the knee and the lower limb. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Ngamia 14 otho kinyi makawuone masira mar apaya manotimore apaya Manamanga. Kaluwore kod weg ngamiago, ngamia mamoko 6 ne olal kendo nyaka sani pok oyudi bang' masira makamano. Kakoro wuon ngamiago oywago lal mahawo $4 e kinde ma obila nyime kod timo nonro ewi masirano kod lal mag ngamiago. Hii ndo mwenye hiyo ngamia ambayo alipata ajali last night hapo. So ngamia ilikufia hapo kwa karibu 20. Alikuwa 20 imetoka kwa poma, imepotea Juni saa 10. Alafu wakafika hapo saa 3, saa 2:30 vitu kama hizo, wakafika kwa barabara, wakakutana kwa gari, wakagonga karibu, wakaumiza 14 ameua hapo kwa barabara. Si tujafurahia, lakini pole kwa wale wenye wamepoteza ngamia zao. Na kweli kuna watu wamefurahia leo pia, maana kama ilikuwa sherehe kwa bahati yao. Tulipata mshtuko kubwa sana. Gari ameua ngamia 14 mara moja. Sijui dereva alikuwa anaangalia wapi. Accident inaweza kutokea, lakini sasa hii imekuwa too much. Ni kama hii dereva hajakuwa na makini kuendesha gari sawa sawa, kwa sababu ngamia 14 kukufa ni hasara kubwa sana. Oganda ma odhi ataro gi chike mag apaya ibiro kawonegi okang' mar chik kanyo e kinde ni mag sikuku ka bende migepe mopogore opogore mag piny owacho biro kanyakla mar konyo gayo masira mag apaya ma osebedo ka medre thur kae. Kuku marango ratiro mar oganda NCAJ olando chenro mar medo kwan apisa ya piny kaka yor duoko chien masichego mag apaya. Chenro mag wuodhe osebedo gi medruok mar masiche mag apaya thurka ka duol mar NCAJ wacho ni tho osemedore e apeyni ma pachoka gi 5% ka ipimo gi higa mokadho, which have risen to 4,682 recorded the same time in 2025. Kaka yor duoko chien thoe mag apaya ma osebedo ka medre thurka, Kuku marango weche mag ratire pacho ka NCAJ kautane kod ogai mar doho Martha Koome dwaro mondo mi chuog doho mag mbui ma ibiro tiyo gode rakruok gi jogo maketho chike mag apaya kanyo. We will deploy mobile courts using physical and electronic means as a deterrence and enforcement measure with cross collaboration between the officers from the National Police Service, ODPP, the judiciary,
Obadho ibiro ketie thoda pini kaka yor dwoko piny ng'we airititi mathoro kelo masichego kabende ponono ne joriemb apiko gi nyamburko ma ibiro yude gi ketho. Ibiro migi thuolo mar dwoko penjo e nyim doho ka bende ibiro migi thuolo mar bedo kodo kindegi mar yalo buchego e yor mbui. Those who will require legal representation will be accorded an opportunity and encouraged to reach out to their advocates within a reasonable time. Jogo matiyo gi apeni e pacho ka nyalo goyo namba 999 kata 911 kata 112 mar chwalo ripode mag jogo marocho chike mag apaya koreo koda ka joriembo momer mibadhi matimore e apeni kod jogo mariembo ataro gi chike. We want to urge Kenyans not to pay any bribe whenever they are arrested for violating traffic laws and regulations. NCAJ bende dwaro mondo mi kembe mag nyamburko mating'o oganda kik ket derepe riembi kuom seche ma ohewa boro ma onge chung'. No driver should be on the road for more than 8 hours without a stop. Kuku Martin migepe kawuono puodho kang' mar chuogo agulu mar jiwo dongruok kod mano mar jiwo meo mar piny. Kama gin mageto loko sura mar piny Kenya. Lek ma jatend piny Kenya William Ruto osebedO kagone debe ne biro miyo Kenya loko suche kendo machal gi piny mar Singapore en mano makoro miyo jatend migepe ochuga agulu ma otis National Infrastructure Fund mageto choko siling $2.5 mag jiwo dongruok ne oganda jo Kenya ma ok okelo hinyruok ne ofuku mar jopiny. Bende gi puodho agulu machielo motis ni Sovereign Wealth Fund makoro sirikal geto ni biro konye kungo kod jiwo meo mar piny. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Rumo mokawo seche ka gilalore kar jot mar jatend piny Nairobi. Rumo mane ochiwo thuolo ne kuku mar jotend migepe puodho agulu 2 mag sirikal geto tiyo godo e loko sura mar Kenya mondo mi opiem gi pinje mosedongore. Lekno ma jatend piny osebedo ka goyo ne debe ne biro miyo Kenya loko suche kendo bedo kaka piny Singapore. Omiyo jotend migepe ochuogo agulu 2 motis National Infrastructure Fund mageto manyo siling $1 trillion mag jiwo dongruok ne oganda e yo manyangafu mogi bigolo pesa e ofuke jopiny. Bende gi puodho agulu machielo motis ni Sovereign Wealth Fund ma sirikal geto ni biro konyo e kungo kod jiwo mwandu kanyakla kod meo mar jopiny. Sirikal geto tiyo kod yore mag manyo pesa ne agulu no ka okale chenro kaka mag uso kembe mage, keto winjruok e kembe mag ji giwegi e kinde mamoko. Sirikal mar Kenya Kwanza yango ni gen kod lek mar nyuolo chiemo kendo mane chano tim kokalo e tiyo kod agulu no e gero yewni madongo ma kwan gi nyalo chopo 50 to kod mamoko malachgi ni diere gi matindo maduto romo 1,200. E sekta mar wuoth agulu no igeno ni dhi tayo yawo lach mar apeyni manyalo romo kilomita 2,500 to kod apeyni manyien mamoko ma kwan gi nyalo romo 28,000 ma idhi go lam. Bende agulu no sirikal chano tiyo godo e medo gedo mag ndach reru manyasani kata SGR ka owuok Naivasha nyaka Kisumu kendo chwe chopo nyaka Malaba. Lek mar sirikal bende en mar bedo kod teko stima ma oromo kendo mano chuno ni nyaka giket pachgi e tiyo kod agulu no e nyuolo stima megawatts 10,000 e thuolo mar higni 7. Teko mar stima ichano ni dhi wuok kuom dag teko mar nuclear, dag stima mawuok e pi to kod mawuok e bwo lowo, teko mawuok e chieng' to kod mano mawuok e yamo. Twak mage tinende jatend piny osebedo ka goyo debe ne okang' mar chuogo agulu makamano mondo mi Kenya nyalo piem kod pinje mane okwalo ng'wech kaluwore kod telo makare. Hii nchi hii lazima ibadilike by all means possible. Nyinyi mnanielewa? Tumechelewa kubadilisha Kenya, tumechelewa kufukuza umaskini, tumechelewa kufukuza njaa. Hii nchi inaweza kubadilika kama watu wa Singapore walibadilisha kwao, wa Korea walibadilisha kwao, wa Malaysia walibadilisha kwao, sisi tutabadilisha kwetu. Singo mar kuku mar tend migepe en ni agulu no idhi tama kare maonge mibadhi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Duol matao penje pacho ka NEC ochiwo siem ne skunde magoyo chapa ripode ma kaka jopuonjre otimo
Magiko ni mago gin miriambo kaluwore ni higani ok gichiwo atamalo mag duoko mag skunde kaluwore ni jopuonjre ka japuonjre oyudo duoko e kit somo ma oberie gi ma ok oberie. Yuto Mondi ntiere kod ler. Ndalo matin bang' duoko mag penj mag KJSEA kendo skunde kod jonyuol nyiso moro ma gin go ewi duokogo, duol ma ochung' ne penji e pacho ka KNEC ogolo siem ne skunde ma nyaka sani osegolo ripode manyiso kaka gitimo e penjgo, ahinya to go kwano e atamalo mag kit somo ka kit somo kendo ketore e rang'iny kigin. E lai mar mbui mar KNEC, gikoni penj mag KJSEA ok chal kod penj mag kit somo mar 844 ma skunde kod jopuonjre ni ketie rang'iny. KJSEA gikoni keto japuonjre ka japuonjre e rang'iny mare owuon kendo ma ok onywandgi e duol achiel ka okang' ma skunde okawo no wuondo jonyuol kod jopuonjre. Kigichak medo 7, 6, 4, kigichak timo mano. Ok gibi yudo. Kech points go ok bi konyo. Gimoket kacha en ni omigi cluster manyiso kuma pathway ma nyathi nyalo timo. Mano e gimo migi piny kacha man gi kata ka en 21 point something, 60 point something. To range no move from 0 nyaka 74. Kimedo points ga to chopo 70. Tido ka ok bi donjo. Koro kwanjo ok bi donjo. Koro gima duong' gitim ni giwere gimedo points go. Giti gi guide momigi piny kacha manyiso kaka nyathi perform in that particular pathway. Masa wacho ni obedo worked out gi performance nyathi subjects te ochiko to gi subjects 4 kata 3 manyol luwore gi pathway motimango modhiye. Ma biro e kinde ma jopuonjre moko ma otimo maber e kaunti ma Siaya to pod dhi nyime kod nyiso moro margi kendo yango lai ma gichano kawo e sekondar mamalo. Ayudo 69 out of 72 points e penj manwatimo and ahero the school mar Kenya High mondo abed software engineer. Ayudo points 70 an kabet maduong' adwa kawo pathway mar medicine mondo abed daktari. Amor gi gima ayudo 70 out of 72. Adwa goero kamano japuonjwa gi jonyuolwa. Jonyuol kod jopuonj bende onyiso geno mar rwako jopuonjre e skunde ma gidwaro mana seche bang' piny owacho chako ayanga chenro mar keto jopuonjre gi e skunde mamalo. Akwayo ni mar mondo mi nyithiwa motimo maber gi mondo yud skunde manene gidwaro kaluwore ni skunde mano luong gieno ka gidhiye to mano bro miyo dreams margi lek margi chopo kare. Ka nyathini ok obedo placed maber to nitie channels for review. Nyathi gi familia ne bro chiwo request ni head of institution ni awa nyathina ni to ok obedo placed e pathway makare kata e institution ma ok nadi to bas kendo the institution be bro chiwo request no ni Ministry of Education through the county director or the sub-county director of education to kendo nyathino inyalo review ne placement mare. Jopuonjre gi donjo e skunde sekondar mamalo tarik 12 dwe manyien higa mar 2026. Judith Omondi, Ramogi TV. Oganda luo jiw mondo mi orit kido kod timbe oganda kendo gibed kod riwruok e kinde duto. Mae otemo gol kod jodong luo kod jotelo maka luo e kinde yawa yanga nyasi mar piny luo ma ochope tielo mar 5 nyasi mobagi kaunti ma Migori. Jojuma ndiere kod ler. Nyasi mar piny luo mochope tielo mar 5 chakore yanga e kaunti ma Migori ka bende dhi nyime kuom ndalo adek. Nyasi ni mabende okelo oganda luo mawuok e pinje mopogore opogore ma oting'o piny Kenya, Tanzania, Uganda kaachiel kod Ethiopia, kama bende giporo weche ma otende kod oganda luo kod timbegi ne oyawa yanga kod ogaino mar ODM Oburu Oginga mane oten kod jotelo mamoko mag siasa ma oting'o jakom mar ODM Gladys Wanga, gavana ma Migori Ochele Yako kaachiel kod gavana ma Siaya James Orengo. You cannot be an independent nation if you are culturally colonized. Because the colonialists, when they came to Kenya, they started cultural colonization by making you believe that their language, English, is the best and that your language is inferior. And we must teach our children to learn that their language is not inferior. We look forward to living better. That will contribute to community building. It will contribute to national building. Jotelo gi mag siasa ne ojiwo oganda luo mondo koro mak ma otegno kitgi kaachiel kod timbegi kendo gisiki
eriruok. Kitwa gitimbewa, and to pass this on from the generations that have gone ahead to the generations that are coming up. So this is an intergenerational dialogue, and we are proud Luos. Jodong Luo wacho ni kao kalo kuom nyasi mar piny Luo, oganda Luo osego kang rito kitgi kod timbegi. Kabende nyasi ni osemedore oganda Luo e piny Kenya mangima kaachiel kod pinje mamoko. Mondo wari discover kata wafweny mamoko ma bedo kadwa lal mar kitwa gi timbewa. Mondo wayud ni to ngima masani ere kaka wanyalo tayo jomatindo ma kamoro ok oseng'eyo ni to mage timo nikech ang'o. E kinde ma nyasi dhi nyime, penjo maduong' en ni to oganda Luo oluw mana kitgi kod timbegi koso bende girwaki lokruok ma ikelo kod sayans kata tudruok ma bende osebedo e kind ogendni e piny mangima ma idendo kod dho ngere kaka culturation. Ok en wacho ni wadwa dok kaka ne wantiega, to en ng'iyo nang'o mane watimo kaka jaluo ndalo machon cha ma bang' higni modhuro koro ok nyal timre, to ere kaka either waweye chuth or waloke matin or waloke chutho. Ngiri Adam Solo wach ni oganda nyaka koro ng'i gima oganda kitgi kod timbegi wacho kaachiel kod ng'iyo gik ma sayans wacho kendo gikaw kang' mariek. Omiyo kata ndalo machon go nitie gima niluongo ni common taboo. Tai nitie moko mitieko mana e dala ni kanyo. Koro balance no pod nitie kata sani. Omiyo nitie gima ng'ato bro wacho ni mae to eri kero wacho. But an awuon kang'iyo yuto na ok nyal rito nyithindo ochiko. Wach ma kama osir kod jalup chancellor marongo ngire Samuel Gudo ma bende wacho ni kata lokruok nitiere e kit oganda ma ikelo kod sayans kod tudruok ma osebedo e kind ogendni e piny mangima. Ber ko oganda Luo bende dhi nyime kod rito kitgi kod timbegi. There is no contradiction. The culture which the Luo nation is holding today is meant to define the Luo as a people, the way they think, the way they can define their development, and the way they can interact with the other cultures. Nyasi ma piny obedi nyaka sani koro chakre chieng' mokwongo biro dhi nyime nyaka chieng' tich adek mar jumande, kama igeno ni oganda mopogore opogore mawuok e pinje mopogore opogore oganda mag Luo biro chopo mag twak e yore mopogore opogore to ahinya weche mag kit oganda Luo kod timbegi. Ka bende giko mar nyasi ni mabende biro bedo tich adek ma tarik 10 kod 7 mar dwende. Igeno ni jatelo mopogore opogore moting'o jatend piny Kenya William Ruto koro biro mol e kaunti ma Migori, kama bende koro biro timo limbe kaachiel koriwore kod oganda Luo e nyasi machal kod mae. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tendon bura mar ODM kotane kod ogai margi Dr. Oburu Oginga otero campaign mar broad-based e county ma Uasin Gishu odiochieng' ma kawuono. Eromono Dr. Oburu wacho ni gin kaka ODM gene sirikal manywanda mar broad-based kanyakla kod bura mar UDA ka winjruok margi nigi lek mar chwalo gi nyaka bang' yiero mabiro. Oburu noten kod jakom mar ODM Gladys Wanga ma bende omedo nyiso achiel margi kendo ojiwo chopo lek mane mosaindo gai Raila Amolo Odinga ntiere godo. Cha muhimu kabisa, Kenya hii yetu inawezekana, ndio ukweli, kuwa kama Singapore vile Rais William Ruto anasema. Kuna uwezekano. Kando na Singapore, Kenya hii yawezekana ifikie hata China, nusu ya China. Uongozi mzuri na usimamizi wa mali ya umma vizuri utahakikisha tumejenga nchi yetu. Shida wale ambao wanapiga kelele, wale ambao unasikia wanapiga kelele kila mahali, haiwezekani, Ruto anadanganya sisi. Hapana, ni kwa sababu tuna ukweli sisi kama chama cha ODM kwamba kila kitu kinawezekana kwa uongozi mzuri. Kenya yetu, na mnisikize mzuri, mimi nimekuwa kansela, nimekuwa mbunge miaka 10. Leo hii mimi ni gavana na deputy party leader, and everything it is possible.
Dakika en prario kod ariyo nyakoro mgajong bang' saa 3 mar otieno chenro en oimore erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV. Ano kanyo ote mar Marco Jwang David Omondi wacho ni nyaka Nyabondo weche gichope yo makare. Mwalimu Faith Mzomo bende wacho no sacha ken kendo entiere kodwa live. Odongo Wuda Sembo Jangoma wacho ni embe entiere Gasembo Got Bondo ema weche gichopo ne yo makare. Erika Woche wacho ni omoso jo Kabwoch te giwa okwayo negi hai maber mano mar Christmas. Aino engineer Lazaro Kanyambo wacho ni podwa kwayo organizations mara jolemo mondo gibedie piny kendo gimanye yore mag chwalo alam ne piny Kenya. Wacho ni maseche mag apayagi sani ng'eny ahinya. Openjo ni to ang'o omiyo mana Disemba kano atwak gi jalony kae saa achiel ni winjo kagiwacho ni kinde bende Uganda nitiere kod araka moro mar chope nyasi mopogore opogore mar riwore kod osiepegi kae to apaya bende diny samoro miyo nyamburko bende bedo kod samatek mar wuothe apaini kata ringe apaini. Openjo kanyo ni koso satende wuok e bur Disemba. Otherwise omora ahinya gi jatend piny Kenya William Ruto nikech oparo maber kendo paro maber chako Raila Odinga National Stadium mano kar tugo Matalanta. Wacho ni korumo to bro bedo Raila Amolo Odinga National Stadium. Eno bende Patrick Awange wacho ni entiere kodwa e chenro koya Ugenya. Wacho ni weche gichopo ne yo makare ahinya. Dwaro en mondo mi oganda obed motang' ka gitiyo kod apini mago e kinde ni bende koro oganda nitiere nyasi nyakworo Mgajwang. Bende aneno kanyo ote mar Elijah Marshall wacho ni entie Kabondo Misambi. Openjo ni openjo siepege ni to be gineno Ramogi TV kamoting'o Sara gi Eunice. Wacho ni apenje gi ni to bende gineno gino mara en ni gineno nyakoro Mgajwang. Aino bende Mandela Oniala mar Kibri Ward wacho no tek mar adier lendo kalendo en mana tho mar apaya. Kata wacho ni asach loch mondo beda kod osiepe familia kod wede mowito joge gigo. Otherwise wacho no kwa hai maber ne jolendo mag Ramogi TV kachiel gi wede kod osiepe hai maber mar Christmas. Me aino kanyo ote mar Obila Shem Otho wacho no lo weche ge yo makare. Lidi awach mar Masich Ndara wacho ni thoth wacho ni kendo inyal geng' thoth gi. Wacho kanyo ni shout it out ka dereva riembo marach kik idh gari ma osepong'. Kik ichiw asoya ne obila ka gari riembo marach go ochiko kata ochiko achiel mondo mi oyud kony mapiyo. Dereva kik riembi ka omere. NTSA nyaka koro ng'i weche mag speed governor geche mating'o oganda gi geche mariembo gi ji mag giwegi. Derepe bende nyaka ti kod road signs mondo mi wakony ajali mar yo. Wacho kanyo ni it is better to be late than to be the late. Erokamano ahinya obila. Mano en ote mochwiny kendo geno mara en ni oganda owinjo ote makamano yo makare. Uzum Kapita bende nyisa ni entiere kodwa ka entie Sori Karungu. Wacho ni ngalo Jakiranda Janam kaeto wacho ni gimoro ahinya gi Martha Koome kuom golo chik mar online no. Derepe duto te masiche koro ng'eny mondo mi ng'iye kaka inyal konygi kopo ni chendo no inyal dil godo kanyo gi yore go mag mbui to wacho ni bro konyo. Hoyo matin maino imore kikidhi mabwa. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episodes in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu. What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on Viusasa.
Isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda piluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni nyakorom Gajwang' chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Seche gi maduol mar IBC dhi nyime kod chenro mandiko jogombulu. Dwaro nitiere mar jiwo jopiny mondo mi ondikre kuonde magin gadieri. Ni gibiro goyo ombulu kochopo yiero mag 2027. Ma en bang' yangore ni moko kuom jogo ombulu modak e boma. Kama gendikore kaka jogombulu. Thoro ringo dhi dala kochopo kinde yiero gino mamiyo korombuch gi lal nono. Joja oko ne gilero koya Mombasa. Ne en mor kod miel e romo mar loro higa mane okelo kanyakla jokanyo e riwruok nagi Mombasa midendo ni Kisimiho moting'o jo Kisumo, Siaya, Migori kaachiel kod jo Homa Bay. E romo no mane obagi Kisauni, riwruogno mane otelne kod jaduong' Felix Mireri ne ochiwo siem ne jogo mosebedo karem goyo ombulu kochopo kinde mag yiero ni mar giringo gidhi kaluwo gi kura kamago mondikore kaluwo bende kwamo e boma. Oro dego kura dala. Ndalo ma ji dhi dala no bor en mong'eni siling aluf ang'wen to kata mas tejo kodhi. Wang'egi many kura kama intie. Jaluo kamoro amora ma intie bed ka kura ja Mombasa ka we ringi dhi dala nikech ang'eno ok ibi. Joma siko ni dhi dala go ok gidhi. Gine mag bei momedore to bei to ok medre. Koro ng'ata ma dhi dala jaluo moro amora man ka kura ka. Ino ka jawa register kura to kochopo ndalo mag Christmas kaka sechegi. To gidhi e bus station kuonde ka, gisafiri, gidhi kuche gi kaluo, to giwewa ka, koro wamanyo kombe, to kombe gi kwanyal yudo nikech waonge gi numbers. Wakwayo oganda mar joluo, ni wang'ni, kochopo 2027, jomokawo kura e dala ma Mombasa kae, kata mokayo Nairobi, kata mokawo kamoro amora ma gidago e kura. Gidong kuondego mondo gigo kura. At the moment we are registering voters, as voters in their respective wards and constituencies magintiere. You know, we are wooing our friends, even from other communities. We cannot do it alone. We have to have friends to help us to do this, so that in the future, if they also have such ambition, they will have to come on our side. Gikoni en midhiero ni kata obedo ni kwano nagi thoth ahinya Mombasa, rem margi biro kanyakla mar goyo ombulu gi duol achiel emosebedo ka mono gi yudo moko kuom kombe ma olap dhogi ndong'ie. Wagombo ni wan bende ka chieng' moro mwaka moro chopo, to joluo makagi te gin gi jomoko manyalo bet magimiyo CDF gi pesa gi magichoko mag Riwasa Group. Mane mineno ka gitemo ywago, kendo miyo watemo wabedo osiepe. Kich ng'ato achiel ok ditim gino. Ta wagombo ni gino biro timre. Wagombo ni ka wan gi tabu, to ok wadhi ir jatelo moro. Nikech owacho ni kata wadwaro development no sani e Kenya masani, obiro kowuok kuom political empowerment. Nyaka obed gi jowa mabede jikon kama ipike weche, itede weche mag siasa. Makolos weche mag siasa to gigolo guok e jikon to gibiro ku to ginyiso nang'o motedi bende cham kocha. Omiya kwayo ni kopo ni gibo dhi e nomination mar party mar ODM mondo mi thuolo ng'ama oloyo mondo mi tiket. Ok ni nitie jomoko mabedo kumoro to gin ka jomoko oseloyo tikawo tiket imiyogi. Mano biro miyo kata mana party biro bedo gi luoro Mombasa ka. Kopogore gi weche mag siasa, maino ne bende gikone gikete wi chenro mopogore mag dongruok to chuthe weche mag ohala kod somo e kind mamoko. Riwruok mar joluo
wadwaro wamed riwre jogo duto madwaro ma obet Mombasa to onge bura mora mora riwro kodwa nikech next year wan gi intake warwako ji bura. Luo mora mora manie Mombasa ka kik dong ni onge chama to ntiere chama ma it's very legal. To watemo nyiso jowani Mombasa bor, Mombasa onge min ng'ato. Koro gimoro mora matim Mombasa kaendi in Kenya achiel ok nyal. Nyaka imany kama jowetegi nitiere mondo iriwre kodgi mondo bed gimoro achiel. Konyruok mar wadwa bet ni sama pod angimani ema jogi mondo mi okonya, ok ni gikonya kasepa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Mano Mombasa. Chenro mar kawo opande kaachiel gi ndikruok kaka jogo ombulu pod dhi nyime pacho ka gwenge ma Kaluo. Chenro ma kama itawo gi riwruok mar Transition Youth Initiative komakre gi bad migepe mag sirikal. Jopiny ma Kanyadhiang' e kar chung' od bura ma Karachuonyo oyudo thuolo mar ndikore kaka jogo ombulu. Karawere gi joma dongo bende ma onge opande oyudo thuolo mar yudo chenro ni ma ochwal gi sirikal. Jagoro e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo notelo ne chenro ma kamae bende nyoro e kaunti ma Migori ka kwayo pod ichwalo ne jogo ma pod onge gi opande mondo chop e kuonde ma ndikruok mondo gin bende giyud chenro ma kamae ma onge chudo. Clinton Opio Odhiambo, an wuod Karachuonyo kaendi. Akawo thuolo ni mar duoko ne Dr. Raymond Omolo erokamano kuom gino ma otimonwa sani kendo ma osebedo ka otimo kata e gwenge moko. Kata sani omiyo sani koro an gi ID, koro anya kata apply tije moko e yo mayot. Kata sani ka uneno kaendi an gi waiting card kaendi ma koro ang'eyo ni ID no adhi yudo. Kawuono awuok oko kago erokamano ne President marwa William Ruto nikech dongruok ma osekelo Homa Bay. Waneno tim kendo wadwa ni wawuoth kode. To mar ariyo, jatendwa ma PS Raymond Omolo bende kamobete to tiyo ne jopiny. Wadwa ni mondo jotelo koyieri kata kumiyo ofis to tine jopiny maonge koko, maonge agoko. Wadwa neno mana kit tichni. Kochopo ni wadhi e yiero to giri miketo oko ma koth goyo no ema wadwa ni mondo jopiny ong'i to miyo ombulu mondo chak iduogi tinegi. Jalup Gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga onyiso joma Nyasaye ogwedho lwetgi e kaunti no mondo miyo yie oduok lwetgi ka gisiro skunde mane gisome kaka yor konyo e timo malo rang'iny mar somo e kaunti no. Magwanga wacho ni skunde mathoth chal margi ok beyo kendo nitiere kod rem mag klese ma jopuonjre nyalo tiyo godo e yore mag somo ma ka ok osirgi to chenro mag somo ok nyal dhi makare. Magwanga mane loso e kinde nyasi mar choko omenda e skund sekondar ma Godber e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul, skul ma bende ne osomo e koni yo makende mar konyo skunde anyato mago manie kor gwenge en kokalo kuom makruok e kind jotelo kod jopiny ma Nyasaye ogwedho. Bende no tiyo gi thuolo no mar jiwo jonyuol e kaunti ma Homa Bay mondo mi orit nyithindgi e kinde rusa. Otiyo for the input magiseketo. To na feel ni sama wantiere ni wane rusa to ni nikech the other two principles banose bedo before ne nitiere challenge moko manotimore matindo kae to wayudo ka gik moko nitiere ma ok obedo maber. Omiyo to wang'eyo ni sarusa sani sirikal bende nyaka wakony mondo wago arambe moko matin mondo warefurbish godo the school. Wang'eyo ni wasebedo gi friends mag the school, alumni mag the school, the community mosebedo ka support the school. Ne wachoko gi kanyakla mondo wane ni mondo wanyalo konyo school nang'o. Jatend piny Kenya William Ruto dhialo nyadende Truphena Muthoni gi mich mar Head of State Commendation HSC bang' wuoyo rekod mar kwako yien kuom seche 72 kaka yor jiwo oganda mondo mi orit yien kod alwora.
kolosero mare ko Trufena majahigni 22 hekar jot mare ma Nairobi. Ruto poyaneno kuom bedo ranyisi maber ne rawere kendo bedo para manyime kaka jakene alwora makoro ometing mar bedo jambetre mar weche mag pidho yien e thuru kae. Odhi konyo serikal jiwo chenro mar pidho yien bilion 15 kachop higa 2032. Bende ochulne nengo mar dhi limbe e piny Brazil e romo mar lalruok e wi weche mag alwora. My dear, yes, I do many things, but I don't want to try that. That one I leave it to you. My job will be to cheer you on. Yes, let the next record and support us with the matters environment and all the good things that you are doing. Thank you. Okay? Yes. Great. Thank you very much. Yeah. Have a wonderful day. You too. And my very best wishes. Yeah. Good luck with all the good things you are doing. Thank you. Sawa sawa? Yes. En fuachgi pak ne Trufena nyadichiel kendo nyakore mga jong'ayo no kachiel kuom rawere wacho ni to ere gimomiyo en obedo piny pok noparo nonyakwako yien mowuore kod. Haya. Machielo en jatend duol marango rech gi gik mantiere e pi Dr. Paul Orina dwaro jolupo mondo mi oket ler e kinde ma gilupo kendo loso rech mar mondo mi omed nengogi. Kano loso nyasi mar pogo rech matindo ne jolupo e gweng' ma Kibokoni mantie kaunti ma Kilifi, Orina lero ni moko kuom jolupo kinde mathoth yudo lal kaluwore gi kaka girito rech magigolo enam mang'enyne ok rit maler kendo duoko nengo mar rech go piny kendo nyalo mana kata hinyo ji machame. Kuna ile process ambayo inaitwa kuvua, kutayarisha ule samaki aelekee sokoni, awe katika hali aliyokuwa nayo kwenye maji, na hiyo ni process muhimu sana, na sisi kama watafiti tumechukua muda wetu kuwafunza wafugaji wa samaki na kamba na viumbe vingine kuhakikisha ya kwamba ile process kama vile maziwa unapokamua, jinsi utakavyoyatunza mpaka yafike sokoni, mpaka yafike mezani kwa yule ambaye ni mtumizi, ni muhimu sana. Na hapo ndio tunapata katika ile lugha ya kimombo tunasema post harvest losses. Post harvest losses itachukua different forms. Kwa hivyo katika ufugaji wa samaki. Kabla huu mradi tulikuwa watu ambao tulikuwa tukiteseka. Tulikuwa utafiti wetu ni wakuni. Tulikuwa tukichukua kuni kwa msitu na kupeleka Kilifi kusomesha watoto wetu. Lakini kuanzia huu mradi tumenufaika, watoto wetu wanasoma kupitia huu mradi. Kwa sababu kile kipato kichache ambacho tunakipata hapa, sisi tunafundishia watoto wetu. Shirika la Kemfrey limetutembelea na lengo la kututembelea hapa ni kutupatia mbegu ya kamba wenye wamekuwa wakitutatiza kwa muda mwingi sana. Kwa muda wa miaka 14 tumekuwa tukitafuta hawa kamba katika mfuo wetu wa bahari hapa karibu. Kuom higni mathoth gweng' ma Chesogon mantiere e tong' mar kaunti ma Pokot West kod Elgeyo Marakwet oseng'ere kaka gweng' mantiere mudho mar koko, kuo mar jamni kod monj mapile. Kata kamano kawuono pogruok nitie, puodho mane lweny kod koko gore koro ni to pith mag chiemo ema dongoe. Ranyisi manyien mar geno, kwe kod lokruok. Mosigo Kalizo Jode leronwa. Gweng' ma Chesogon mayudore e kaunti ma West Pokot kuom thuolo malach osebedo kar jomecho mamonjo ji kendo kwalo jamni. Gino ma osekelo tho kod luoro e wi rochruok mar ochumi mar jodak makanyo. Kata kamano, chal mar puothe mag chiemo manyak maber en ranyisi ni jodak gi ol kod koko kendo kanyakla achiel gi yiero kwe kod dongruok kokalo kuom pur kod pith. Ukiona hapa hivi kuna maembe ya Wapokot na Wamarkwet. Wamarkwet walikuwa wanaingia kuipa hii maembe baada ya mbuzi kuisha. Alafu Wapokot wanaingia kuipa ya Wamarkwet kwa hii kandu yetu hapa hivi. Hasa mambo watu wengi karibu 6 walikuwa waliolewa hapa hivi. Wapokot karibu 5, Wamarkwet karibu 3 waliolewa kwa hii shamba tutukiwa hapa hivi.
The place you stand is a border between the county of Elgeyo Marakwet and West Pokot County. And the farm you can see is a joint farming between the two communities, that is Cheptulel community in West Pokot County and Elgeyo Marakwet and Kaben community in Elgeyo Marakwet County. Kokalo kuom riwruok mar International Alert, chenro magitimo emohingo heka 50 mag puothe, geto konyo jodak e konyore kokalo kuom pur to ok pith mar jamni kende. Geno margi en winjo more wi keyo mar cham kod dongruok ohala to ok luore wi lisasi kod kuo mar jamni e alwora ma Kerio Valley. So we see this project as an opportunity to contribute to peace in one way or another, because we are going to have the two communities coexisting, engaging in business. We also see an opportunity for other groups to come together to set up similar farms. Lenda wang jodak gi nyiso more wi chenro mar pur mokelnegi ka gin kod geno ni chenro ni ok dhi mana kelo kwe kende to dhi kelo koda ka dongruok e ochumi margi. So we want to replicate along the Kerio to Baringo, along the Kerio ecosystem, and then thereafter we talk about truth and reconciliation. We must talk. We must say, I killed so and I want to seek forgiveness. I killed so and I want to seek forgiveness. It's only through that we can have lasting peace. As we move on with peace dialogues along this border, we just want to say that peace along the Kerio Valley is now coming up in a very good way. Johala mawuok e gwenge ma opogore igeno ni biro nyiewo nyak mar pith margi. Ma e wuoth manyien ma jodak ma Chesogon okawo e neno ni koko olokore nyak kod dongruok. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Wakayo machielo nyakorom gajwange cheno ni maro imore neno ka Lucy Nyaimbo mar Gem Nyapiedho wachoni weche mag masira mag apayago to koro tek pimo. Wachoni manye yore mag duogo gi piny. Oguda ka Yesu wachoni entie Makalda Seme Migori County. Wachoni piny Obatala. Kato wachoni piny Luo dhi maber ahinya Migori, kitgi gi timbe Luo kara wachoni ber ahinya. Kik walu timbe kata kik walu kit wasunge. Wacho ni en chakre kawuono kochako dhom Kisungu, koro wacho mana dholuo kaka yoro dhialo kit Luo kod timbe gi. Tabil Jumane ni kacha wacho ni mor gi chenro intiere kod wakati wacho ni goyo mos na jogo mowito ngimagi, anyato familia mar jogo mowito jogegi. Haino bende aluoch Jakiranda wacho ni Ramogi TV chopone e yo makare entie Migori. Wacho ni wechegi omor godo. Sasa Dhiambo Jaro Singa wachoni entiere Kaluo. Ogo mos ne familia mowito jogegi apaya kendo wachoni Nyasaye omigi hocho makende e kindegi mabende koro gikadhe mago matek. Evangelist Dan naneni kacha wachoni oganda Luo ok nya bedo gi kwe nikech mosaindo Raila Odinga ema ne nyalo riwo wi oganda jotelo makaluo. Wacho kanyo ni Ay wach simu ino wache nyoro jatelo ma ok mak simbe jadolo tami mak mondo bed gi kwe. Nyoro beno nyisa ni kata go simbe jotelo to ok mak gino marwa en ni obro mak. Inyalo bende oro ote mondo gisom moko nyalo duoko. Erokamano ahinya kuom keto wang'ie wang' jowi mar Ramogi. Eno bende Green Army Chief Gor Mahia Jaro Soja mano secretary mondo molo wacho ni entie kodwa e chenro. Wacho kanyo ni Merry Christmas. Erokamano ahinya. Bende aneno kanyo ote ma Desmond Wododus entiere kodwa wacho weche gichopo ne yo mowinjore en bende. Kaito Morris Ochieng Odhiambo wacho ni jodolo olem ne Kenya. Wacho ni koso piny ni hemorumo. Wacho ni weche kaka masichego timore e pacho kae ok owinjo bed ni bedo. Olitunda James wacho kanyo ni en bende weche gichopo ne yo mowinjore. Entie Oyugis Rakewa jowuoth mondo mi obed motang' e ndalo mag sikuku, to maduong' moloyo to waket jowuoth te e lwet Nyasaye. Ano Erika Woche bende wacho ni entie Ligala gin gi Jena Woche Matunga Osewe Doda giwacho ni duto gi mor ahinya gi Ramogi TV. Joseph Odida ni kacha in bende ka entie Kabonyo Kanyagwal. Hoyo matenya korom gajwang' odio kod mago mag tuke kikidhi mabor.
En kinde maber ahinya e higa, kendo Ramogi TV miyo Christmas bedo gi mor. Weruru kanyachiel, kendo beduru mamor. E higa ni, weuru mondo wende mag Christmas omi ubed gi mor. No bironwa baba, wagoyo erokamano, ni Yesu osebironwa. To mana e Ramogi TV, Merry Christmas. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Yesu, nasema Yesu, Yesu, sio kwa nguvu zangu wala kwa uwezo wangu. Hallelujah. Pata huu wimbo wa matendo kama sikiza tune yako. Bonyeza *860 *417. Kumbuka, Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Mago mag tuke joloch nyadi 21 tuke adhula lig maduong' pacho ka Gor Mahia oketo kokgi e orak gi kambi rangi mar Kansai Plascon Kenya. Nyasi manobagi boma Nairobi. Oragno mar higa achiel omiyo Gor Mahia omenda maromo Sh50 ka nying kambi no mar rangi biro bedo e law kogalo ma jotugo rwako kinde mag tuke adhula. Kano wuogi jofwambo patron mar Gor Mahia Elido Walo olero ni winjruok ma kamagi biro bedo mathoth ka geno bende nitiere ni club mar Gor Mahia loki mondo mi ket kaka kambi gino makoro biro miyo club no thuolo mar yo omenda kendo loke obed club manyalo bedo gi omenda moromo. Winjruok e ogirimiti makawuono biro bedo nyaka season ni rum. It's our pleasure this morning to unveil this partnership between Gor Mahia Football Club and Plascon. It's a partnership that is mutually beneficial to both parties. As you are aware, all private sector concerns pursue to market their products as much as possible. And to do this,
they need to get into a strategic alignment with strong brands. Gor Mahia is a strong brand. You are aware Gor Mahia has been in existence since 1968. Tim mar Nakuru Hawks ong'ado otiko Magnus Finals e tielo mar ariyo mag tuke Ask Basketball Cup. Hawks nolo tim mar Longhorns points 82 kuom 62 e quarter finals manobagi alap Manyao Basketball Court. Tim mar Dementors Basketball bende nolo tim mar Bounce Forward points 65 kuom 62 kendo ng'ado tiko Magnus Finals. Dementors noloyo quarter mokwongo points 15 kuom 10 kapok tim mar Bounce Forward loyo quarter mar ariyo points 13 kuom 16. Dementors noloyo quarter mar adek points 14 kuom 6 kapok giloyo quarter mogik point 23 kuom 20. E kidieny mar Wakeni, tim mar Starlets nolo tim mar Shooting Stars points 63 kuom 31 e kinde ma Juba Starlets nolo tim mar Junibin Queens points 55 kuom 53. Timbe ma ong'ado tiko Manus Finals biro rakore kiny kapok finals bagi alap Makasarani Indoors dakika 18. Brought in the game defensively, we played very tough. We made a couple of stops. We made a couple of layups on the other side. Our defense brought us back in the game, allowed us to run for transition points. That is why we won the game. And our rebounding was big in the fourth quarter. Our next plan is we are going to be doing it quarterly. And it will include all East Africa, anywhere there is South Sudanese. And of course, we'll always incorporate our host countries. So we are having it here now. Next year, we'll be doing it quarterly. We'll have Uganda, we'll have Juba, South Sudan itself, we'll have Rwanda, we'll have Tanzania, and Kenya, of course. So it's an East African thing. Steve Owino kod Caleb Obed e joloch mar tuke mag draft manobagi boma ma Nairobi. Tukego manoyo jotugo mawuok e counties duto ma pachoka nobagi Mbotela Social Hall boma Nairobi kendo notige diero jotugo adek mabecho mabiro ting'o tiko mar Kenya e piem mag piny mangima higa manyien. Tukego monywando jotugo maraga matindo kod madongo nonyiso piem mamalo ka joloch miyo kombe kod otiko mag bedo e piem makamago. Tukego ne gin mogik mar season ni kama jotugo nonyiso yie margi mar bedo gi season makare higa manyien. Riwruok mar draft e pacho ka okadho kuom jakom margi Bernard Owino ojiwo jogo mantie kod lony e tukego mondo mi oriwre kodgi kendo ndikre kodgi mondo mi gichop kwan mar counties madwarore mondo mi ondikgi ayanga kendo ne onegi tiego tukego e pacho kae ka gimanyo simbo e tuke mibago e pinje maoko. Hii tournament ndio the last tournament hii mwaka ya kufunga mwaka tunaita Nairobi Open. The year has been good. Tunaweza sema mwaka imekuwa mzuri. Tumepeleka players America, tumepeleka players Italy under the support ya Ministry of Sports. One of our players anaitwa mwenye yuko hapa leo alienda Texas this year mwezi wa 6 na akashinda all categories. We have had challenges. And the biggest challenge that we have is that we are in the process of registering, but we are yet to meet the threshold of having around 22 counties out of the 47. So that is our priority number 1 for next year. So for next year, number 1, we need to register the federation. Number 2, we must participate in all the international events, both in Europe and Africa. Kanye moteke chendo maro imore nyakoram gajwangero kama na henya kuom ketera Mogi TV. Gordon Jakopere wacho ni NTM Lolongo tiomos ne familia mar jogo mawito ngimagi. Rosie Rose wacho ni en accident masani omako dhoge ahinya nyaka ngamia wito ngimane Nyasaye mondo parie piny Kenya. Nyakwaro Hussein wacho no sadonjo kaka pile ntiro Gilo Kamswa North. Wacho ni Mogi TV chopone eyo makare ahinya. Wacho Nyasaye oket chuny joma wito ngimagi kama okwe masirano. Andiego Sir Job wacho ni ji otiye gi ndara maber kinde ni mabende koro oganda ntiere sikuku wacho ni gikwayo mana gi muolo mondo oganda owinjie wechego kaka bedo. Baba Twins Maronjinyo wacho kanyo ni en mos makene jomo wito ngimagi okale masira mar apaya. Wacho ni kare tij polis mabede ndara ka en gang'o koso dibed ni derepe ema ok lu
chike magapaya podomedo mana uru ute mag puoch kipak ne jatend migao mateko Pio Wandai mane ni stima rienya gwenge erokamano ahinya. Bende aneno kanyo ute mara Tony Saka entiro tonglo jak jawadenda ni kacha kendo kaito Monica Kumu wachoni uwok baba dogo Ramogi TV chopo kanyo loud and clear kaito wacho kanyo ni puoch gi pak ne Ramogi TV kuom kolone oganda weche kendo nyiso gi kuku mare ka gichopo. Kristo Mondi mar ng'iya lego wachoni masiche magapaya ng'eny manade wachoni Raymond Omolo njatelo matiyo maber wan bende okelnwa opande Siaya kone Alego ng'iya jo Alego ywak ni gin bende gionge opande gino mara ne hoteno chopone si PS mondo mi gin bende chopne gi chenro ma kamage gwengegi. Meno kanyo ote mar Joramo Wiyoga o mawuoda hero wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro mosahinya wacho ni wechego magapaya mabuogo chuny oganda. Martin Nyakwaroro wacho ni osedonjo chenro koya Asembo Ndori kata bayano kanyo ote mara Tony Kajwang kanti Ober City Kevin Arucho haini kacha kainti mbita erokamano Elizabeth Eromite bende wacho ni en bende en kodwa kata mkano wach mar masira mara paya omedremo hingo teko wacho ni Nyasaye mondo konya piny Kenya haine owuore nitiere Kisumu County en bende kwa mare Nyakwaro Kajwang ogando tiyega peini makare mano bende kwa marwa Ramogi TV kwa menyo ni gikendo wakinika gibedo oken morwa mara tango nugi kendo en kelo pek mar chuny sama bende idwa wacho ni ji apaga chelo itongi magi kendo familia gi bende nitire kacha gi chuny mapek warange ka kwatioga panya Nyakwaro Kajwang kindene abende kora peini opong koth bende chwe gwenge moko mapacho kae ponono ni intiere kon munju bed ni bede kata nyawadu ntiere kon ma oko winjore to kauting kaka mari mane ni in bende ireso ngima gi kendo ireso ngima oganda mamoko kata kamano wakono hai maber e kinde gi bende koro oganda chako sikuku Nyasaye mondo telnwe yoro duto hello team mondo ne weche gichopo no yo makare wagwero kamana henya sebedo kacha gi kenwa kaka jachungo kachiel gi reporters duto e counties mobile ono ni weche gichopo ni Nyakwaro Kajwang wagoni yero kamano. Alex Obado sebedo director mar Wagitimbe kaito bende wasebedo jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia okay horiti masane